Arwa gini machiegni nyakora Ramogi wange chenro makawuono mar ohala gi mwandu ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo mi riekni kaka inyalo chako ohala kendo tayo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono mesa mar ohala gi mwandu wachako kod ohala no mano mag loso lewni kod mwandu mamoko mantiere manya bedo ka duso udi kaachiel koda kuonde mamoko. Magi omiyo kawuono wago tache kaunti ma Kisumu wadeno winj sigand Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo en wuon Africana Art House ma bende yudore kar dak ma Kisumu e bomani ma Kisumu. Wawinyane sigande kaka nochako gin mwandu moloso moting'o lewni ma bende tere pinje maoko. Nochake yo machal nade to nyaka sani mor mane ma oyudo kotimo tich machalo kama e kaunti ma Kisumu to bende kaka rawera otimo tijni e yo mane. Nyinga Millicent Adhiambo an fundi mar lewni to apart from that an art collector. Koro auso jewelry, auso wood and stone artifacts, also anything made out of beads. So it's gimora mora minyalo los gi lwedo ma is more of African in nature auso. Ohala ni ne wachake gi nyaminwa maduong' to nwadak Malindi. Koro nwaneno kaka jitimo ohala to gi interest wa ne wan interested in the African aspect of business. Koro emanwa biro Kisumu kaendi mane corona sa hit wabiro Kisumu to wang'iyo ni ang'o ma wanyalo timo nikech koro tich norumonwa Malindi. Koro ka wabiro Kisumu kaendi to waneno ni ntiere gap e market mar Kisumu mar gik makurio and curated items. Koro ema wabiro to wachake Lolwe Estate. Koro Lolwe nwaneno ka gigok dhi ahinya ema goro wasude wadhi West End Mall. Koro that was our first shop in 2021. Yeah. Koro wasabedo ka gradually we grow from there. Masani wan gi dukni adek, branches adek, wan gi West End Mall, wan gi United Mall, to wan gi branch moro kaka Mega Cathedral Mall. Koro anyalo wacho ni growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Wa push mondo gima watimo ni ji ong'e nikech en gima it's still new to the Kisumu market. Ji mang'eny pok odonjo ohala ni. Koro ing'eni ki identify gap moro ntiere kamoro, tap into that space to inconsistent, then you make profits out of it. To mane gima waneno sani. Apani jomatindo sani waketo mind wa ni wadwaro white collar jobs. Mane growing up mane gimane inyiso wani nyakitim tich ma ibete office irwako suit moro ka moro mano koka ng'ato nyalo ng'eni in accomplished. But sani rowere giwuok e mindset no ji dwa timo gimoro ma nyalo build gi. Koro anyalo jiwo rowere jowetega mondo gima in go no, idea ma in godo no, practice, yeah, woga from the idea stage, yeah, mondo at least kichako inyalo yudo at least gima jok ma bro supporti, jok ma bro believe kuomi, jok ma bro believe a business idea nino gi bro supporti along the way, but gima it takes is to start. Koro ka ntiere ga one thing ma believe in ni your network is your net worth. Jok mi associate go ing'eni ka ng'at nie biashara nyaki bed gi jok ma bro supporti, yeah. Jok ma bro twengo irwa to ok rum kanyo gidhi girifawa kuir osiepegi or their networks.
Koro building a safe and secure network osakonyowa ohandwani nikech it has enhanced growth. Kasto wanto wambe wangi nini walk-in shops, wangi physical shops. To mano be konyowa nikech clients moko ok trust gik mag social media, gik ma online. Koro ginyalo yudowa mano nini accountability. Ginyalo yudowa, ging'eyo physical places ma ginyalo yudowa. Koro walk-ins konyowa, to osiepe wag be konyowa chopo kuom osiepe gi moko bende. Koro wan ga gi strict policy ni any pesa mora madonjo bedo accounted for. Wan gi books of accounts, wandiko wa record sales, gima wause gi pesa diwa, no ware pesa di. Koro mago gik ma profits wagin pesa di. Any expense ma wa meet kaka salaries, utility bills, chulo suppliers be wandiko piny. Koro mano miyo warito a very good track record mar expenses wa in terms of capital. Koro mano sakonyowa along the way. Amor ni an employer mar like 7 people, all in the youth bracket. Tingeni sanieri unemployment enena gima wa struggle to deal with. Koro emomiya wacho ni ingeni kin gi idea moro to chake. Ikia gima kin nyalo bet idea mi chakono. Ikia ji adi minyalo konyo in terms of employment gi idea nino endo. Enang'o midwa chako. Ngeni chakrega gi kanyo enang'o midwa chako. Dhi pap mondingi ni gima dwa chako ni en steps mage monega kao mondo ochopa kumadwa mondo kura abed ni aran biashara ni. That is 1. 2 and capital. Yeah. Capital oken gani ngeni gima be timo wagani wa doubt. Gini kachako jibro nyewa dier gini kachako obro bet maber adier doubt no ema onego wagol ga patwa. Koro chaka weri gi doubt no. That little capital you have, start. Mane gima nyiso gaji ni gimora ma in gorono ngato bro neni, ngato bro believe kuom idea nino, ngato bro konyi nikech wano hala wane okay ni nwan gi pesa mang'eny manwa chako godo. Nena just the little capital manwa save up manwa chako godo, but along the way iyudo ka ji ntiere ji madwa jiwi, ntiere ji madwa mako lweti mondo wuoth kodi. Koro yeah, kasto ngato be koneno gani ma indien rawera matimo biashara ma jituma mondo bed kuma intiere ne. Ngato neni to appreciate to mako lweti to wacho no adwa sudo kodi. Koro yes, for young people I encourage gini gi chaka idea gino it take gi watchni doubts gi gik moko mang'eny. Awacho gani onge ng'at manyalo prepare psychologically for business. And continuous process and continuous journey. To everyone's journey is different. Lakini challenges mawango most of it and capital restraints. Idoka ntiere gimidwa nyeo to onge kake yud omenda no at that time koro and capital. And then maybe koro employees begi biashara wani neno ka seche moko employees moko kudonje teach moro quit to konyisi gifunde ngeni funde en ga gin ga nini. Koro challenges to ntiere to gintiere ga kila kitu ohala engima. Koro gin challenges go ma miyo waga mundo wa grow to be better people
gimi bed strong, gimi mijingo mondo koro ngeni kikale gimoro kawuono ok en gimi bro kale kiny, at least kiny ko biro tibro ng'eyo kaka itimo ang'owa, kaka manage. Koro wan omendawa kaka nyisi ni wan ga gi books of accounts. Wang'iyo ni pesa mane odonjo gi pesa di, item ni nwanyiewe pesa di, to profit wa en pesa diwa. Koro wawa gi profits gi ema koro waketo savings wakungo mondo koro ingeni savings nino ema nyalo mi koro kineno gimoro maber be ti acquire gino ero. Koro yes, Anthony savings konyo ahinya. Kisumu ok en place ma ok yot timo ohala Kisumu nikech onge support ma wadwaro kaka rowere. Onge support mimiyowa, county government ok miwa support. Awachni an mostly gi ohala wani gima konyowaga ahinya ni wadhiga exhibitions e piem maoko gi, watero products wadhi lando e piembegi mondo koro ji ong'e ni gini nitiere kae, gini nitiere Kisumu. Koro mane mosakonyowa, lakini Kisumu county government wa gi ano kafil ni osamiyowa support ahinya. To mano ire ang'eni en gima nyalo change. Nika wabet piny ka yudhe mani ohala Kisumu mondo wa approach the county government mondo wakwagi ni mondo gi at least gikonywa in that way, gikonywa at least gi marketing our products abroad, gikonywa at least gomenda ama at least gimiwa some business environment ma favorable. Motivation na every day and clients na and giving the best service that I can. Kuringeni kiloso ne ng'ato law to mor godo, tineno kako mor, kineno kako wuotho gi lawe no, to in gi mor moro. Abedo ga gi mor moro kaneno ka ng'ato ohero gima loso no, gima walose kambiwa ni. Koro mane motivation na. Every day I wake up happy. Koro namba wa minyalo yudo wago gin 0792555643, bro nuoyo 0792555643. Koro unyalo yudo wa shops wa West End Mall Kisumu, United Mall Kisumu, to branch wa manyien Kakamega Cathedral Mall. Karibuni sana, ni kwa Ramogi. Nyagora Mogejwang bang' winjo sigand Millicent Adhiambo en geno mara ni yudo thuolo mag somo gimoro kaka nyalo chako ohala kendo tayo makare. Wakaw yweyo masani, kaduogo kako ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Wan wasebedo customers e otendni kuom higni mang'eny. Asebedo customer mar otendni kuom higni mang'eny ahinya. Ana winji. In kik idew gi gik ma en owacho kwayi. An abiro chulo gimoro amora man ka. Abiro chulo nyaka bil ma welo mamoko okwayo. Odhuro jus mang'ich. Miye jus mang'ich ni. Ing'eyo wiye, gi dende liet ga ahinya seche te. In dika no otendno chul, gi kul want kaur dilon. Sigand kolela maze kod matute wi band mar Victoria B Kings. Victoria B ne donjo biot mano mwaka mar
koro kodang'wa. Bende pod ban ni nitiere. Wino homon wadonjogo. Bas koro ne gimiyowa thuolo mwagolo wer ka wan go wino homon. Wino golo bathe an ba golo bathe. Ei masara mayudore Migori County, wagoyo mbaka kod jagita marauma, Oywech Malago, kod Professor Wuorja Mapera. Ta convince Omera Mulone Lono. Ni bwana adwa go thum ke school kan gi future ma school koro na decide ni instead of wasting time in school neno ka onge gi future thieto Ticha Beach kochakore saa 2 okinyi to wanuoye ngeso saa 5 okinyi ei Ramogi TV. Osiepe joma konya lamonu Mungu medungima. Nyagwara muge juang machegni kendo cheno mar ohala gi mwandu kendo en mor mara ni pod ikete kar kae cheno ni mar ohala gi mwandu. Kae wadhi medo nono ohelni mopogore opogore. Wamiri ni kaka nyalo chako gi bende kendo mondo mi tagi e yo makare. Mano bende miwa ote kokalo SMS line wa ma en 3 kod bui mar Facebook kod YouTube mar Ramogi TV. Emesa mar ohala mar juma nyakora muge juang warango sigan Simon Owiti. Simon Owiti timo tich mano mar loso gige bao mago moting'o mwandu mitiyo godo e ot kaka mesni, inyabedo kanyo kod kombe, inyabedo kacha kod mago mitiyo godo e dining kaachiel koda ka sitting room mari mago molos kod bepe. En tich mosetimo kuom kinde malach sani makoro sani ousogi kuonde 2 e kaunti ma Kisumu ka. Ahinya alwora ma Nyamasaria kama nitiere kod ohande mano mar Ideal Furnitures. Okono kaka nochako mor ma osebedo kaka oyudo to bende kaka rawera tijni osebedo kaka otime e yo machal nade. Kawuono wawinjo sigana Simon Owiti ni mar en jawala mar juma. Nyinga Simon Owiti Omolo. Mae an wuod Miuru. Kinye Miuru kumilongo ni Gwasi. An wuod Gwasi madak Miuru. Ohala matimo en mar uso furniture. Auso gik ma waketo ute mibede nyaka sani kata sani gi mibede no wauso. Kombe, dining, throwers miketo e kombe, throwers en mana gik moko matindo tindo ma kaka mage wauso nigo. Mesa mar miketo go e chiembi wauso. Also gik moko matindo generally furniture in general wauso kae. To wan Kisumu ka. Ohala ni nachake in a very simple way. Nadwaro ga kom, nadaga Siaya chon. Natiyo ga Siaya chon, to nadwaro kom. Ok nayudo kom Siaya, to naamua biro Kisumu, to nadwaro kom Kisumu. To Kisumu ok nayudo kom. So naneno ma is a big challenge. No forsa adhi na mana Nairobi onda kaw kom. To kom no nakawe to Tereot Siaya. Bang Tereot Siaya naneno ji mang'eny biro e oda to wacho kom ni ber kabisa to naneno there's a deficit mar kombe mabeyo Siaya kata Kisumu. So bang na wacho then there's an opportunity manyalo yudo mar loso kombe gi e mano chako mana kamano with the interest mar loso ne ji gima ber ma ginyalo gombo e mana chake back in 2012. Samana chako alani netek to samoro ichake to kius ibedo almost 3, 4, 5 weeks miuso komachiel, but chon also the same thing at the same time chon ji ne ng'iewo kombe at a very good rate, economy ne ber, but sani weche tek matin to iyudo ng'ato biro e duka to kako dwa ng'iewo kom gi beche no to beche miuso neno pogre. Sasa inyalo yudo ok inyal serve customers te midwaro because the price difference mantiere. Anyalo yudo adwaro mang'eny moloyo gima customer nyalo golo. So samoro inyalo yudo customer ok nyal elewo. So bedo matek not because customer onge pesa ne mana samoro economy mar miye pesa monyalo ng'iewogo komo dwaro no onge. So mano bedo challenge mantiere sani, but chon at least samano chakocha at least yes iuso achiel ariyo lakini yudo gima nidwaro, lakini sani pod it's a bit difficult because
nyaki dhi low as a business plan. Nyaki dhi piny matin, kata kiyudo profit moro matin, moro at least there's that flow mar gimiuso no. Mor maduong' mayudo kuom timo tijni and client satisfaction. Iloso ne customer, giming'e customer ni di mor gi gimiloso ne. Iloso ne more than what customer ne expect. Kano iloso ne, kata iloso ne kom, samoro inyalo medo ne kata mae, inyise mae amedo ni kaka customer na. Samoro, imiyo customer gimano gombo cha. Kata samoro kionge go e duka, inyiso customer, inyalo loso ne gimo dwaro no. To iloso gimano dwaro no. As per the precision mano dwaro no. To customers more kabisa. So gima golo yot to kela kae en mana alamo Nyasaye kabiro e duka. Alos ne customer kata us ne customer gima customer ne dwaro kata gima customer bro dwaro. Mano gima kelo wayudo customers mang'eny. Sab gibedo satisfied gi gima wamiyogi. Dwarore kaka process manyalo tiyo e samoro e biashara. Sami chako cha, to sami dhi mbele cha, nitiere ga profits moko miyudoga. Inyalo amua yes, matin aketo e savings, to matin moko I make sure adongo go biashara. Sabo kinya keto profits te e savings. Then in gi expenses mo negi ichul kata onegi idong biashara ni gi part of the profit ma in gono. So onegi kao percentage mar profit idong rigo, to percentage mar profit ikete savings manyalo konyi bang'e. Just in case dwe moro ma ionge gimoro kata kinyal chulo jomitiyogo, idhi e savings, ikao pesa matin, ichulo jogi, mondi at least there's that flow mar biashara ni mabro konyi gi savings miketo ka. So en sawa kiketo savings sami timo biashara kwa sababu bro konyi sami ionge go. So sami chako biashara ni most gimanyalo wacho, sami chake nyaking'ia ne gimidhi loso mokwongo. Nitiere jomoko maloso mana dining kende, nitiere jomoko maloso kombe kende, nitiere jomoko maloso mana pilo kende. Mago nyaking'e. To kiyude kinyalo loso pilo, to ing'e tweng'o, inyalo timo kendi as a start. But kineno okinyal, inyalo manyo ng'ama ong'e tweng'o maber. Indiko kata ng'ata achiel kende mitiyo kode sami chako cha. Modi nyalo be able, at least mano you are sure ibro uso ibro loso gimi dwaro loso, to ibro use, to ibro chulo ng'ama noloso niyo. So ichaka matin, okinyal chako gi ji mang'eny dichiel. At least inyalo chako kata in wuon inyalo chako. Kise chako kendi iluongo ng'ato makonyi tijne. Kose konyi, mod sasa from there ka biashara osechako dongre, eminyalo kelo ji manyalo konyi biashara ni. Number one, gime timo gi jomitiyogo, ichulo gi maber. Nyaka ichul gi maber, number one. To imiyo gi motivation. Work environment nyaka bed comfortable for them. Ma kata ka giaya utegi to gidonjo kuma gitiye, gifeel comfortable kuma gitiye. Mano nyaka ing'e. Ka ok ing'iyo mano obvious, ng'ato biro oaya ot kumodake to biro kono. To ok en motivated kumutiye. So nyaka make sure the environment motiyo cha en motivated. To in kaki relate kodgi, kiki relate too much of being a boss. Mano nyalo keto ni weche mang'eny. There's a way in which you relate kodgi ma gin gi feel comfortable around you. At the same time, gin gi targets. Nyaki me gi targets. Manyalo konyi at least at the end of the day. Nge ipenje na mi target machalo kama, to nango ki deliver. So nyako nyisi. So targets nyaki tigo, at the same time work environment nyako bed maber. Ma ibro reach target ni, to at the same time the relationship and ber kuomi to kata gin gi kuma gitiye. So mano gima dwarore. Biashara, generally business and competition. To kidonjo e ohala mora mora, nyaka ing'ia na environment mitiyo no, ji tiyo nade, the kind of business midwa chako no, ji tiyo nade, to ang'o ma gigolo sane. Kidonjo, kiketo wiye biashara no, nyaka ing'e very well, biashara midhi timo, nyaka ibed as far as the competition mantiere. Sab kidhi below level ma gintiere, ok iyud gimoro. Ok idhi yudo gimoro, because customer, ibro bedo gi stock, to stock ok bro dhi. So nyaka ibed gi products manyalo
anyalo se upgraded products manyalo kelo customers e committee yono. So nyaka ing'e gima competition timo to idhi ikaw gima idwa type of biashara mitimo ikelo gima at least in advance moloyo gima gitimo in a way. To okay, too advanced because sababu kikelo too advanced ibro buogo clients. So inyalo tugo gi clients gi gimiloso no so that clients can see you're also part of the other competitors mantiere. So ginyalo biro ir ging'ane gimiloso to kind as per what they want. So nyaka ing'e competition at all times. Kaka inya yudo wan Nyamasaria, just directly opposite Nyamasaria police post mantiere kanyo. Dukawa nyingi and Lovely Interiors. Kata wan gimoro miluongo ni Ideal Sofas gin dukni ariyo ma gin one company in short. Ideal Sofas mantiere Coptic to ma Lovely Interiors mantiere Nyamasaria. To namba mar simu 071 8062381 kata moro mantiere go 0700 356 986 eminya yudo. Jagwara Makajwang sigana ka sigana en mano mwana eno kako nyalo bero kendo nyalo ting'o wandi malo. Mano imiyo kauno winjo sigan Millicent Adhiambo kachel koraka Simon Owiti. Ageno ni gijiwi. Turi koda kendo juma manyien ka odhi menyo ni weli mamoko wamiriegni kaka nyalo chako gi kendo tayo gi yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.